Achiel higa mar 2022 arwaki chenro mar Oimore ka weche mag siasa nitiere koni kata dirore koni koda kocha ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro wacho ni sirikal mar William Ruto okonywako joluo elemo mag telo kata obedo ni joluo bende golo suru mana kaka oganda mamoko bende gie kinde ni oganda kata jodito mag Kenya Kwanza bende koro golo ote margi ka giwacho ni ochumi mapacho ka ne okethore e kinde mosruok e kind Uhuru Kenyatta kaachiel kod Raila Odinga kendo Raila okonego beni seyo sirikal masani kaluwore koda koso mar dongruok mapacho kaeri. Bende mana gie kinde no sirikal mar kaunti ma Homabay koro yango kami maloso mogo mar kuon mabende en mogo ma otisi ni mokwa ma igeno ni biro kelo lokruok e ngima oganda mawuok e kaunti ma Homabay kod aluora mare. Kao kamano magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Nyaka joluo gin jo Kenya. Nyaka giyud pok margi e Kenya, sirikal mar Kenya kaka dwarre. Ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga onyiso piny owacho mondo chwal dongruok ne gwenge ma Kaluo maonge keto siasa e pogo lemo mag piny owacho. We didn't need any advice from nowhere. We just needed to respect our constitution and do the right thing. Jatend piny William Ruto kwedo paro mar kelo jotim nonro mawuok e pinje maoko enono ne kod lal jopiny kowacho ni lony makamano yudore e pacho ka. Arengo gi lawe lweta ni polisi lao nyithindo moko to jokuoge kuelo to gichiemo godo. Koro wan no matek to arengo gi chiengni gi kech. Rakruok nobedo mapek e kind obila kod jopiny kaachiel kod jotije matatu e boma Kisumu e kinde apedha ne joma timo ohala no ataro mar chik. Machiegni nyaka RAMOGI par ne nyalo chulo note mari namba manari 36000 bende inyalo yudo e mbui mag oganda kamoting'o Facebook, YouTube, Instagram kaachiel kod Twitter. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Wini Adoyo. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga onyiso jatend piny William Ruto mondo weketo oganda luo tenge lemo mag piny owacho kaluwore ni gichung' margi mar siasa e yiero maduong' mokalo. Raila bende kwa jatend piny mondo odin rode ma omenda mag jopiny lalgo e duol mar choko osuru e pacho kae kar medo ne jopiny osuru. Kristo Wino miyo waler. E gino manenore kaka seyo gwelo mag joten migepe kod jogoro mangirore piny owacho mar Kenya Kwanza, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga onyiso jatend piny Dr. William Ruto mondo weketo tenge oganda luo e kinde pogo lemo e piny owacho mare. Raila owacho ni mana kaka ogendni mamoko e pacho kae, oganda luo bende chulo osuru kendo nyaka nywandgi lemo mag piny owacho. Udwano inyu kaka joluo kere uru. To kudwano bed gi duol manyo wan go ni riure uru. Kendo kik ng'ato wachnu ni party ni waweketo tongwendwa e okapu achiel. Koko koro wacho ni ni jowanyisho koko ne ombulu. No miyo ogone ombulu kigiregi ni kucha. Jowago osuru ka joma moko. Miyo kinyalo weyo joluo ni okidwa ndike tich ni okogone ombulu. Nyaka joluo gin jo Kenya. Nyaka giyud pok margi e Kenya, sirikal mar Kenya kaka dwarre. Ne odhi nyime kod lero ni ok en gima ber tuon oganda luo dongruok nikech ne gikawo chung' mopogore mar siasa kod kweth manie piny owacho e yiero mokalo. Raila owacho ni ng'at man kode gi owacho nego chomre kode tir kar rwako oganda luo e lweny ma onge tiende. Raila kata kidwa kedo Raila kikedo joluo. Raila kemi neno ga chandi to miyem na tir. Unje thuro. Uro ni munda we. Awe. Uro na we thuro. Adime. Omiyo sirikal mamalo chanya ka tiri jopiny. Kora nego ne ombulu, kora nego ne ombulu. To nyako tini unje maber. Unje maber jithuro. To gimosega beti en akwede mabetie. Maende chon sirikal obet kamano gichoko pesa kumuka to onge maendeleo matimre. Ewi chenro mar medo osuru ma ijuogo jopiny, Raila okwedo chenro makamano
ka olero ni oganda jo Kenya kalo e matek kaluwore gi pek mar ngima kendo ok onego medgi osigo machielo. Bende onyiso jatend piny Dr. William Ruto mondo odin rode duto mag kwalo omenda mag jopiny e migawo mar omenda kaachiel gi duol mar choko osuru e pacho kae. Nyaka osuru ok nyal med ni jothurwa. Jothurwa sani odhier. Jothurwa nigi chandruok mang'eny. Idwa medo msigo wi punda to punda ol gi msigo. Gimiluongo ni agulu ma pesa donje ni. Nitie gik maricho kode. Aore monego bed ni kelo pi madonje e agulu ni. Otim jomoko gero dam e iye kucha. Jomoko keto kod irrigation scheme kucha. Koro gibaro pi ok donje e iye kama long'. Piny wuoyo kucha bendo tuch. Bende chwer. Ko kudino ma kamo yawo kod damska to pi ok bi donje e iye kanyo. Ne governors mag oganda Luo, Raila okwayogi mondo gisir lwedo weche mag pur kaachiel gi gero kembe kaka yo mar kelo dongruok ka Luo kar sayo piny owacho mamalo. Nodonge wach mar puro pamba. Pure maber mondo wachak kendo biashara mar pamba. Wach mar puro njugu. Mondo chiemo maber. Wach mar rech mabuok e nam ka. Mondo yaw koda factory mar fish processing bida iye ka. Okamano. Nitie opportunities mang'eny manyalo timre thuro ka mondo thuro obed gi dongruok. Moko risno ywak ni ng'ato pile ka pile. Raila aloso e kinde nyasi mar yawo ayanga kambi mar loso mok kuon mar Kigoto e od bura ma Gwasi South e kaunti ma Homa Bay. Odinga bende osingo ni kweth mar Azimio la Umoja biro dhi nyime kod keto piny owacho mar Kenya Kwanza tesre kaka kweth ma obalo e od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jod bura mag Kenya Kwanza owuok tung' mosuo kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga e weche mane owacho e wi chal marach mar ochumi kod nonro e wi nek ma aoya e pacho ka. Ka otelnegi kod jatend jod bura mathoth e od bura Kimani Ichung'wa, jotelogo wacho ni ochumi ma pacho kae ne okethore bang' mosruok e kind Raila kod jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta, kendo Raila onge kod ratiro mar somonegi e wi chal marach mar ochumi. Jotelogo bende osiro lwedo chenro mar wuoyo oko kidieny mar bado kwach kich mar Special Service Unit kaachiel kod chako timo nonro wi lal kod nek ma oyaye e kinde mokalo. What Mr. Odinga is not telling Kenyans is he was at the center of the Jubilee administration courtesy of the handshake deal of 2018. Therefore, he should be the last person to give us a lecture on how to drive or revive the economy. He abandoned his oversight role as opposition and became part of government. The plunder of public coffers, mismanagement of the economy and state capture, agents ran amok under Odinga's watch. We want to tell the Azimio leader and his brigade to relax and watch how we will fix this nation bit by bit, piece by piece, a day at a time. You can't be responsible for destroying our country, then turn around and start issuing ultimatums. The Kenya Kwanza administration was voted in by... Kawadhi nyime ni jatend piny Kenya William Ruto singo siro do mapacho ka eneno ni gibibedo kod ng'ikruok e temo tiyo tijegi e yo makare. Ruto ne loso e nyasi mar chiwo lipot kaka bad sirikal mar do osetiyo e hiko omenda mokalo. Ogai mar do Martha Koome mane otelo ne nyasi no nochiwo puoch gi pak ne Ruto kuom sir mosemiyo do e pacho ka. Dear Lord, we thank you, Father, for the gift of leadership in our country. In permission of Your Excellency, Sir, the Chief Registrar of the Judiciary. Ladies and gentlemen, thank you very much once again for being here. Your Excellency, functions in Kenya would end in half the time of His Excellency Johnson Sakaja. Judiciary, but I think the Chief Registrar deserves. Regarding the worrying state of physical infrastructure, the Judiciary has formulated a physical infrastructural Marshall Plan that targets to meet the contemporary justice demands by Kenyans. This, Your Excellency, includes a High Court building in counties without such courts, magistrate courts in constituencies without the courts, and 100 small claims courts. We must have
an independent judiciary for our country because it is healthy. And I want to confirm here today that the President, our boss, in his wisdom, has placed the function of coordinating independent offices and constitutional commissions in my office, not for the purpose of interfering with whatever you do, but for the very purpose of providing a facilitative and supportive role to your work. We will support our security agencies to take up their mandate and protect and safeguard the sovereignty and the security of our country. And we will work with them to eliminate groups and sections that work against the Constitution and the law. I am very clear in my mind that we do not need the advice from the Scotland Yard to be able to remove and disband the murderous units in our police force. Jatend Kenya Martha Karua kod riwruok mar Muslims for Human Rights ochwalo ng'ure doho mar East African Court of Justice kagikwedo duoko ma doho nochiwo kaluwore kod ng'ure e yiero ma okalo. E andika mane ogol kawuono, Karua kod Muhuri ne odhi ataro mar demokrasia ma pachoka kendo dhi e tok ratich jopiny e yango William Ruto kaka jaloch e yiero ma dwe mar aboro. Gimedo ni yiero ne otagi duol mane nigi ng'ikruok mopogore opogore mane oketho ler e duoko yiero mokalo. Asanteni sana, barikiweni. Duond bura mar United Democratic Alliance ma jatend piny Kenya William Ruto biro yudo pok malach ma ogik mar omenda mag duond buche. UDA ibiro mi siling milion 577 e pok no ma bende ong'ere kaka Political Parties Fund. Duond bura mar ODM e pok no ma Olandi biro yudo siling milion 308 ka Jubilee to biro yudo siling milion 135. Duond bura mar Wiper biro yudo milion 72, kamano mar ANC biro yudo milion 26 to Ford Kenya biro yudo milion 25. Pok makamae biro mi mana duond buche 48 ma kaluwore kod bura mane giyudo, kaluwore kod kura mane giyudo e yiero mar dwe mar aboro higani. Omenda no duto biro romo bilion 1.4 ka bende iwacho ni ponono dwaro ma jatend piny Kenya mondo ng'ad budget makamago moko mag migepe mag sirikal to pesa ni nyalo dok piny. Jokanyo mag duond buch ODM mawuok Nyanza koro dwaro mondo jod bura mag Azimio kik mbek tol e neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza otiyo maber ne oganda jo Kenya kendo gichopo singo duto mane gichiwo. Gidwaro jod bura kod kata senators ochung' motegno e bwo mabul mar Azimio kendo kigiyie ni jatend piny William Ruto oti kodgi e tok chik gimulo wach keche kod oro masani okako piny Kenya kendo giseyo piny owacho ewi bet kod nyao kiyudo duoko makare. ODM to Azimio Marailo telone giket gitiel jo sirkal gitiel sirkal Ruto gitich mondo jogo tich maratiro kun magikoze kun motamo gitimo to ginyisgi ni ma utimo maraj ma utamu king'iyo kaka sani nikech nego ji e Kenya nyaka le tho nikech Dogo ne president yendo limowa nuneno kako limowa cha no limowa manga mabuko wa nikech okelo joma lote wuothogo e luo Nyanza mangima oweyo joma jopiny noyiero oko inform kono nene chieng' moko kawuono dio mona ko nene kodwa no deal kodwa to deal kodwa through joma noyier gi jopiny to deal kodwa no issues of development ma siasa wan jo ODM. That is our policies. We will go by the policies. Because you are taxpayers. We are entitled to Kenya.
Jago poro mar kweth jod bura mathoth e od bura mamalo Silvanus Osoro telo ne moko kuom jod bura mawuok e oganda jo Abagusi e romo mar twak e weche mag dongruok. Age twako jafwamb weche buore Nairobi kam jotelogo bende opuoyo jatend piny William Ruto kuom gwelo moko kuom jotelo mawuok e oganda jo Abagusi e piny owacho mare. Ne gikwayo Ruto mondo obi opargie kendo e lemo mamoko kaka mago mag jombetre. We usually have. These are very obvious things about our people. We discuss about things to do with our people, things to do with our development as a region, and our unity as the leadership of the Omogusi community. In fact, this is not the inaugural meeting. Previously, we've had a meeting with our elected governors alongside this leadership. And progressively, in weeks' time, we'll also be engaging our MCAs over the same, so that collectively we can have an agenda for the Omogusi community and develop a progressive agenda for the purposes of our people. Tumeshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka kama community. Alitukumbuka kwanza akatupatia appointment ya CS. Akatukumbuka akatupatia position kule bungeni ambayo mimi nakalia. Na sio hiyo peke yake, akakumbuka pia katika chama yetu akahakikisha kwamba ametusupport tukapata chairman wa Lands Committee Mheshimiwa Nyamoko. Tukapata pia vice chair wa ICT Mheshimiwa Alpha Miruka. Na pia juzi katika ile kamati yake ya kupanga economy ya hii country alikumbuka mtu kutoka jamii yetu ndugu yetu Machuki professor. In a few days from now we are still hopeful that for some areas which have not gotten, especially in Nyamira County, we are very sure that we'll get some consideration. So generally we came to thank him for that, and we also know that we have a whip, a chief whip in Parliament, and I also benefited from being elected as the chairman for Lands, and we also have one of us who is deputizing the ICT committee. Nyakoromogi gi kanya biro somo moko kuom duoko mabende uoro kapok akawo yueyo mokwongo matin e chenro mar Ang'ichwelo. Ramogi TV, an Elias Otieno wuod Kindubei. Ang'ichwelo ni kare wantiere Oimore. Agone jakomra ila erokamano kuom yao kar loso mogo Homa Bay. Sani koro ng'ato ka ng'ato ogo kuon maduong' kabisa. Andros Kawokisar wanano abari kawan gi Jack kod Juma and Dr. Kopudo. Erokamano kuom ote machalo kamano wamodho pi matin waduogo gi weche mathoth. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? No maachia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni nyakwara Ramogi Juang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie ngolo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Unaweza kupata wimbo wetu unaweza kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza *811 *415 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bless. Machiegni kendo nyakwara Ramogi, governors mawuok e gwenge mayudo koth matin obwogo dhi e doho mar kwedo dwaro mar counties mamoko mondo miyo medgi e listi mar counties ma imiyo omenda ma konyogi wecho geko mag dongruok. Omenda noero mabende ong'ere kaka Equalization Fund. Kokalo riwruoggi mar Frontier Counties Development Council, giwacho ni omenda no nowinjo okony counties mayudo koth matin ahinya gi e kindeni ma oro kwako counties go. Giwacho ni counties manyien madwaro mondo giyud pok agulu no ok ochopo dwaro mar katiba mondo giyude. Politics is about, well, development is about change. Resources set aside for fighting hunger and difficult climatic conditions in northern Kenya and FCDC counties must be for that purpose. You know the number of ASAL counties. There are historical issues to that. So we are saying what has been set out in the Constitution, the Equalization Fund, is to speed up development in those areas for the next 20 years after 2010 so that those areas can catch up. It was a deliberate move, you know, by the architects of the Constitution so that the years lost due to deliberate exclusion from the national cake. But when everybody else now wants to be part of that, then it defeats the purpose. Sama wenge jo Kenya ng'iyo jodaka ma gwenge ma oro ogoye tach kendo chwalo negi chiemo, familia maromo 80 mane pio daro higni 4 mokalo e kar dak ma Kakola Ombaka e sub county Manyando pod kalo e midhiero kod ngima matek kamoting'o kech. Millicent Adhiambo nolimo jodakgo kendo miyo waler mathoth. Ok denda mane ango. Mok denda nikech adake maisha matek. Wasebedo gi kech momiyo nyaka tuoche wasebedo godo. E kar dak ma Kakola Ombaka, e skund sekondar machon, mane ojuang nikech pong' mar pi, ka e koro olokore dala
ne oganda maromo 25 ka okiriwo kwan nyithindo. En dak monywandore mana kaka ne gipimo ne Ramogi TV ni chuno ni nyaka giriure e klesego gideye joma chuo mine nyaka gi nyithindgi mosepong'. Sani mon ok nyal nyuol nikech kaka ginyalo romo gi chuo gi onge. Bende ka udak e ot achiel gi nyithindo kaka utimru bende onge. To dak anywanda no sida mokelo bende chalo kama. Nyiri masani pong' gi yawuoyi mapong' ipo ka nyithindo mako ich. Kaka gimako ok dang' ing'e nikech ginywandore. Idak gi dau, idak gi kwaru, idak gi nyithindi, koro wadak mokikore. Nikech kaka wanyalo timo onge, nikech kanye mwayudo kamotwo mwanyalo timo ang'owa, mwanyalo jote. Jiriwore ariyo udi. Tekni une ot ok une pap. Kotelnegi kod Betty Anyango, ma osedak e alworano kuom higni 30, giyangonwa achiedh nade ma gikaloe nyaka ne gidar e miechgi. Maisha mwadake sani ni, pok adake nyaka ne nyuoma. Kuom higni 30 go, sana sedak higni 4 oko ma hika mar 5, koka adake dalana. Oketi ma ok inyal duogo dalani, onge giminyalo timo maber. To kech chamo wa malich yawa kaka sani koro piny oruni koro wan e dhot ka wanena kama. Kakineno mine wagene kani ogin kod mor. Kech sa auchiel ji ok chiem ka. Yudo mogo mar long. Koro long ne ma wang' ji gajo kata ng'wenye matin tek ni seyudo gimika igayo. Kech e midhiero maduong' ma ogandago kaloe, gino makoro rocho nyaka yore somo mag nyithindgi. Wan gi pek said kata nyithindo ma kadhi skul, sani ok winjo maber gidhi to moko tuge koriyo. Nikech ang'o? Chiemo onge. Kech nyathi ipuonjo nyathi ma obilo gimoro, eko onyalo winjo gimipuonjo. Nyithindo riyo kech to duogo kendo dok godo. Maisha mwadake maisha matek. Koro miyo nyathi ok nyal perform maber e skul kaka notimo chon kane in dala, ok onyal timo sani. En kech momayo nyaka wuone teko mar dhi temo menyo ne joggi. Gino makoro chuno samoro ginindo otieno makata chiemo kendo gikalo odiochieng' hach makata pi modho. Kech ing'eni dichuo ka chiemo yieng' ko en gi ngufu. Dwa ti ok nyalre. Ngufu be onge ka. Mine ol chuo bol. Koro ng'ato ka ng'ato rito thone. Koro miyo sani antinda sike dhot. Ka ok nyimine gi endi modhi omanyo matin wang' moro ng'wenyo na matin to bende kaka riyo. Ei chandruokgi no, tuoche bende ok ong'wono negi. Koro wahinyore makata net suna kayo wa malich. Koro suna nyaka ang' kaya nyaka ang' yud malaria, to malaria no be kosegoyi ok wang' ni chung' malo midhi many chiemo. Yuto tin to tuoche be koro nitie, to kata kaka inyalo dhi osiptal, osiptal be kidhi tinyisi ni yath onge, pesa minyalo nyiewo go yath no be onge. Ogandago kwayo piny owacho mondo ne kaka nyalo resogi kapok ngimagi ochopo kuma rach. Gikonywa kata gima bata par wang'i kamoro ma ng'ato nyalo chwoyo ot moro, koro chal ng'ama odak e dalane ochandore gi nyithinde kaka nyocha ochandore go pile. In gi nyithindo onge kamidhi yude kamidhi goye amali onge dhako ok lupi. Koro kuma dang' yude 200 pile mitedo kiny godhiambo onge. Koro wan wakwa sirkal mar Kenya mondo konywa. Jotend Kenya koyie to konywa. Nikech koko konywa ber konyo ng'ama ngima moloyo konyo ng'ama otho. Oganda ma pi nodaro higni 4 mokalo nyaka sani e kar dak ma Kakola Ombaka koro ywago kech maliyo magisebedo ka gikaloe. Gino mamiyo gombogi maduong' en mondo sirikal ochwal negi kony manyalo miyo ngimagi yud lokruok mochwere. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. En wach malich ahinya ka bende koro wageno ni piny owacho biro winjo wach machalo kamano mondo giyud kony ma bende nyalo chorogi e kinde manyime. Ka wadhi nyime en ni le mag bunge maromo 1222 osewito ngimagi chakre dwe mar 2 nyaka mar 10 higani kaluwore kod oro. Mae oyang' kod jatend migawo mar weche limbe Penina Malonza odiochieng' ma kawuono. Jafwambo marwa Betty Juma kelonwa kuku mar wachno e lipot makama.
Kuom kinde malach nyaka higani ne chakre, midhiero mabiro gi oro osekwako counties mayudore ugwe, nyandwat gi milambo mar piny Kenya, to lee mag bungu bende oseyudo midhiero go. Nok mar chiemo kod pi osekelo tho mar lee mag bunge ma kwan gi ohewa 1222, to ahinya mago mageno kuom lum gi oboke kaka chiembgi. The drought has caused mortality of wildlife, mostly herbivore species. The mortalities have risen because of the depletion of food resources and as well as water shortage. Kaluwore gi lipot mar dul mochung' ne lee mag bunge, mane jatend migawo mar weche limbe e pacho ka Penina Malonza oyango odiochieng' ma kawuono, kido 14 mag lee mag bunge osetho e kind dwe mar 2 nyaka dwe mar 10 higani. Kido mar lee go gin kaka teng' mong'ere kaka wild beast 512, magwar ma en zebra 381 osetho, liech maromo 205 bende osetho, ka kido mar magwar mong'ere kaka Grevy's zebra 49 bende osetho, buffalos maromo 51, tiga maromo 12, ka kido mar lee mar Masai ma osetho chopo 4. E twak ne gi jofwambo, Malonza lero ni kuonde rito lee mag Amboseli, Tsavo gi Laikipia Samburu kod aluora margi ema thoth lee gi thoe. Elephants in Amboseli and Laikipia Samburu region are worst affected by the drought, as the ecosystems have recorded more than 70 elephant deaths. Kar rito lee mar Laikipia Samburu osewito liech maromo 74 kod Grevy's zebras maromo 49. Kar rito lee mar Tsavo osewito liech 54, magwar 23 gi buffalos 32. Kata kamano, kwan mar omuga okodok piny kotenore gi oro, ka omuga achiel ma osedak kuom higni 2 ema osetho e kar rito omuga mong'ere kaka Ngulia Rhino Sanctuary mayudore kar rito lee mar Tsavo West. Most of the wildlife died in the months of August, September and October, with the months of September and October recording the highest number of wildlife deaths due to the drought. The continued worsening of the drought condition could affect more rhinos in the overstocked rhino sanctuaries, and this specifically for Ngulia Rhino Sanctuary in Tsavo West National Park. Malonza omedo ni piny owacho kokalo kuom migawo mar limbe dhi konyo e chenro mar reso lego. Some of the interventions that the government of Kenya has undertaken include provision of aid to the affected species, and specifically the grave feeding program in northern Kenya and hippo feeding program at Mzima Springs. We've also been doing water tracking for wildlife in the protected areas, and the other day you saw me in Tsavo carrying out this activity. We've enhanced our surveillance of wildlife outside protected areas to reduce human-wildlife conflict that has been on increase. Chenro mar konyo e reso lee bunge kaluwore kod Malonza owinjo onywak ne lwedo kod jokanyo mopogore opogore. Betty Juma, Ramogi TV. Kapod wantie county ma Kisumu eni tulo kawuono ne omuoch e bus park ma Kisumu bang' ywaruok e kind jogo mapango jowuoth e geche kod obila e seche mane obila rikti mapedha. Obila ne omako jopang geche maromo 15, gino mane giwacho ni ne gitiyo maonge kod gino miluongo ni tag manyiso ni gin manamba. En apedha mane okomoro jopiny kod weg matatu mane olieko ni en apedha ma itimo mondo kotgi. Obila ne ochuno mondo oba iro malungo wang' bang' ka weg nyamburko ne otemo monjo stesend obila ma bus park e reso jowetegi. Gikone to ne obila otimo romo kod jotelo mag weg nyamburko e neno ni kwe obetie kendo onge rochruok mar arita kwe e bus park ma Kisumu. Nyithindo mimakogi mage nyithindo mok jokuoge, to jokuoge ma polis ong'eyo ok gimaki. To nyithindo mobirogi nyithindo gi manyo mana matin mage nyalo dogo ot kaka ung'e ni maesa to tek. Piny be kech,
To ka polis nyalo kawo tear gas magoye nyaka michele. Yawa hotel. Mama mobet nyetewa. Wakwayo Ruto. Akwayo Ruto. Ni wacho ni dhire bottom up. Koro in up ibire bottom. Beduru isebedo rais kwer polis. Aringo gi lawe lweta. Ni polisi lawo nyithindo moko to jokuoge kwelo to gichiemo godo. Koro wan no matek to aringo gi chiengni gi kech. Oko marwa kata matin. Olos sirikal obed maber nekech nyaka wan donjo sirikal ni wan gi kech to wan gi horor makata kaka watim onge. It is unfortunate. Tikwilo pile the kwego biga ogitere a court. They follow legal action. Gihinywa kaka foma maka jinkech iche wache ni waonge tags. Okay, unfortunately wasela so tags one tags. The police koro biro maka jovyo nyaka biria mai gari. It's unfortunate. We urge Ruto to come in. Wano washanga sana ka uno biro teach. Police lawa monge makosa. No yiso no lost tags waseloso. Chak police lawa chage go wage live bullets. Makaribu live ni odwan makongate mbelewa. Ma erige kai. Ma nyasai mokonyo wa. Madebe ni okunyasai ngane de live bullet do mako tunge makosa matemo. Anapo katia gaso sejonjo kai. Moka ngeo gimatimore. Ana dich gi business mara. Makoro gi wango mesa. Michelo wang nyaka gi gindote. Koro kangie kaka nyatimo nikech ane conductor tane driver angatimo na. Oganda County ma Migori yuaka otenore kod rochruok mar arita kwe ka bende gidwaro mondo jotend arita kwe ojiw chenrogo mag kachero. Kuom juma achiel mokalo ji makalo 3 osenegi e yo ma ok ler. Ripota marwa Juma miyowa mathoth kowuok e County ma Migori. Oganda County ni ma Migori koro dak kod luoro. En luoro no ma ikelo kod monj ma kinde ka kinde ma itimo kod jokuoge ma bende koro oseweyo ka kwan ji maloyo 4 koro osewito ngimagi e kinde madu achiel e kaunti ma Migori. Ninaomba warahia ama wakaaji wa Migori kwa nia moja tushtumu, na tukiwajua hawa tusiwafiche, kwa sababu ni ndugu zetu, ni dada zetu ama ni binamu zetu, tuwaseme. Hapa tumeibiwa si ya kwanza. Sasa ni mara ya 5 tukiibiwa. Thoth jogo mositongimagi e monjgi gino chuk dar mainigi kuondegi mag tich ma oting'o magawa kaachiel kod kanisni. Chapo tunafanya security, hatuna guns ambazo tunaweza kujitetea nayo. Tunaona kwamba kama ni inawezekana iwe hata mmoja wetu wa security awe na gani. Monj ma otimre kinde machiegni mabende koro weyo katho wuok en mano ma otimre kanisa no mar Maranatha e subkod Masuna West, kama ji 2 machiel kuomgi en ochuk dar ne onegi otieno ma tarik 2 mar dweni. Na walivamia kwanza, wakaenda kwa mlinzi, wakamkata vibaya. Walipoenda kanisani, maana lengo lao lilikuwa kuiba vyombo, walikuta mchungaji aliyekuwa kwa maombi na pia wakamkata vibaya, naye pia mchungaji huyo ameaga. Jokanyo ma kanisa ni mar Maranatha wacho ni monjni ne otim kod jokuoge 3 mane omanore kod gig lweny. Bahati mbaya wakati nimepatroli nimefika kwa Bible School nikasikia wanafunzi piga makerere. Tunalilia ulinzi wa kaunti yetu. Tunalilia ulinzi wakati na hasa sana mji huu wa Migori. Ebomano mawendo beng'ata achiel ne onegi kod joma bende nyaka sani koro poko yangi e otieno mane pinyruok kawuono. Area ya Wendo tukaelezwa kuna body ya mfanyakazi ya Sony ambaye amepatikana amekatwa. So far have established ni mtu wa miaka ngapi. Jodake County ni ma Migori yuak ndirochwok magarita kwe omiyo koro gidak kod luoro mokalo kendo dwaro margi en jotend arita kwe koro kawo kamwinjore. Juzi tu hapa juu kwetu kwa hoteli wameua mlinzi, ni juzi tu tena wameiba kwa kanisa lingine wakakata askari. Nimefahamiwa saa 7 hapo na walinzi wamekuja kuingia hapa kitu saa 4 saa 5. Tendari takwe County ni ma Migori ka hotele ko jatendo bila e County ni ma Kwanjala wach ni koro gidhi nyime kod tim nonro ka utende kod monjgi. Hii wizi imekuwa ni wizi area hiyo Awendo na Suna West
imekuwa ni kitu inarudiwa every after 1 week, 2 weeks. Ningependa kuomba wananchi waweze kusaidia polisi kupata information tuweze kuzuia. E kinde malomo dwe achiel mokalo oganda mathoth koro suto ngimagi e monj machal kod mae kabende oganda e kaunti ma Migori koro kwot ndarite kwe ne moto ting' malo chendego makachero. George Juma, Ramogi TV, Migori. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bub. Hello, my name is Rahama Mathamia and I am the current Miss England 2021/2022. When I won, there were a lot of people that were upset. Because it just didn't make any sense. You don't look at me and think I'm representing that nation. I was telling my family, it's nice to see yourself and your own people. But when I get Swahili, you understand, and they understand the culture, the heritage, nakula chapati, na stew. I'm British, but I'm also Kenyan. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Oh, baby. Are you ready? Ma, wang ni topek. Chieng Saturday tarik 5 dwe mar 11 gani. Ramogi FM kelo ni Rech Festival. Jangolo marahuma udongo swag biro miyo ji mor kabisa chakre saa 4 okinyi e dho wadh nam Usenge. Chop Town, ine tuke. Mopogore. Ibro chopo mich mopogore opogore. Jolene mamagwa. Vioje. Kasuku wini nyakapunde. Koachiel kod an mama yake. Dhako maleo tokde. Tukuchopo tieno budho maliet kore kawabagonu e Nilotic Bar and Restaurant Bondo. Kama jangolo amiso thongo biro yiengo piny gi ngolo nyakache. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com.
Machiegni wadhi e kaunti ma Homa Bay kama piny owacho mar kaunti no oyawo ayanga kambi marego mogo ma Kigoto manie kar chung' od bura ma Suba South ma osetieko higni 7 nyaka ne chak gedo mare. Kambino ne ochaki higa mar 2015 gi mane en gavana mar kaunti no Cyprian Awiti kasani oloso mogo miuso ok mane kaunti no to nyaka e chichni maoko. Ali Abich miyowa mathoth. Kambi rego mogo ma Kigoto koro gikone to yawo ayanga mar chako rego bang' piny owacho mar kaunti tieko gedo mare kendo biro bedo ka orego mogo tons 30 odiochieng' ka odiochieng'. Kambi no ne oyaw gi ogai mar ODM Raila Odinga mondo koro chak rego mogo. Odinga ne opako gedo mar kambi no ka okoni mane achiel kuom lek manengo mar neno ni kaunti ka kaunti obedo gi kambi ne. Nyocha uneno ka nyicha watimo campaign to ne wawacho nu gik madwa notimre. Ne wawacho nadwa ni mondo kaunti ka kaunti obed gi product moro. The one county mano tani product achiel ma county specialize to konyiso ni mano kende. Koro gima timre Kigoto kane en gima ni value addition. Ni ji puro cham fuoche puodho kucha tikelo katirego tiloko mogo. Koro moge mawuok ka. Odinga okoni ber mondo tieg loch mar koro gwenge mar bero ngima jopiny ka onyiso piny owacho mar kaunti no mondo bendo ber sectors mamoko. Nyiso gima nyiso maduong' ahinya ni gima iluongo ni devolution tiyo. Devolution ni kane wadwa kele ji mang'eny nok dware. Ni pinge. Koro gidhi nyime omiya mor kaka gichako maber. Aneno ka koro ka akelo wach mar mokwa. Obiro rano no ng'e wach mar puro pamba. Pure maber mondo ochak kendo biashara mar pamba. Wach mar puro njugu. Mondo chima maber. Wach mar rech mabuok nam ka. Mondo yaw koda factory mar fish processing bida yie ka. Okamano. Nitie opportunities mang'eny manyalo timre thuro ka mondo thuro obed gi dongruok. Moko risno mayuak ni ng'ato pile ka pile. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okoni mogono mabende otisi ni mokwa idhi kuong ke e dukni mantie kaunti ni kapok ochake e counties mamoko. Maduong' kawuono wan gi mokwa kae. Nosereg ka. Moket ka adwa ni bells teman kae nyaka dhi kong'iew. Wan gi distributors ma Kigoto ka manoseng'iew bells ma gidhi uso kae. Distributors mamoko dhi tere Mbita. Dhi tere Homa Bay, dhi tere Ndhiwa, Magunga nyaka Sindo, dhi tere kamoro amora e Homa Bay wachakogo kokwa dhi Migori nyaka Kisumo, kaito joma neno wa e pinje mte wabro kele nyaka Nairobi nyaka kamoro amora. Jod bura mano yuoro e kinde nyasi mar yawo kambi mogo no okoni obiro konyo chugo thuolo mag tije kod jopur mar bando e county. I want to thank God for Kigoto. I want to thank God for the work you're doing, Your Excellency. Please keep it up. Let's do it professionally. This is a food science entity. Number 2 koye to nikech pinywani en piny mamiyo mok wadwar kata fertilizers wakwaye mana kodhi. Wapur mondo jothurwa obi oyud maendeleo makare. Igni 7 ka kambi rego mogo ma Kigoto okosebedo katiyo kasani koro yepo mare oyawo thuolo maduong' ne jopur bando e county ka bende geno nitie ni obiro konyo e chugo thuolo mag tije. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuom lipodno mar mokwa ka wageno ni en gima bende biro kedo koda weche mag ngaji kendo biro jiwo ohala e county mar Homa Bay kod alwora mare. Wadhi e county ma Kisumo ka tend boma no kokalo kuom apisi mar city manager Abala Wanga ogolo siem mager ne bacha 16 ka achiel gi kuonde lamo kuom koko mang'eny mawuok kuonde go. Abala Wanga koro buogo loro kuonde go. Flora Tieno miyowa mathoth.
Jodak mag kaunti ma Kisumu koro nito ochwalo ywak margi ne apisas mag kaunti no kuom koko magiwacho ni osebedo ka mono gi nindo. Jodak go ywak ni ng'eny kuonde tongona kaachiel gi kuonde lamo goyo koko dier otieno, gino makoro gidwaro ni tend kaunti orang. City manager mar bomano Abala Wanga tok winjo ywak mag ng'eny jodak go ne ogolo siem ne kuonde tongona ma osebedo kamayo jodak go kwe margi mondo oket ageng'a mag koko e ndalo 7 nono to ibiro magi lessons mag tich. King'eni in gi ba chimane estate to nwasega umi warning wachiwa onyo mogik ni e ndalo 7 kokiketo soundproof kata kokiwego thumno to wabo mai license. Tend kaunti ma Kisumu bende ne oyango nyinge kuonde tongona 16 magimiyo siem kuom goyo koko koting'o Fabric Lounge, Anchors Lounge, Africana Rooftop Bar, Vundu Bar, Ram XB, Mamba Hotel, La View Lounge, Black Pearl Nyamasaria e kind mamoko. Bende ne omedo ni moko kuom kuonde ohalago nitie e dho wang' apaya maseche moko tamo jodak kalo ka moko kuom customers mag kuonde tongonago chido aluora. Nitie beche ma nitie wan gi guest houses ma samoro welo biro madongo dongo nie guest house go kata Tok Imperial to iniko ga thum ma welo go kinyo kanyo kendo kabro mwagero ema joma skose madho kongo kanyo to idino ndara be gikonyre gi ole pi dum marach to gigo koko to giwuok oko mar bakoro gin gimethe ndara. Nitie bache modino nyaka nderni ma ji ok nyal mtokni ok nyal kalo to gin estates jomodak e estate go tagre marach jomodak e go tagre marach. Abala bende ne ojiwo jotend kuonde lamo okaw lesen mag tayo rombgi e alap mabor kod kuonde ma ji odake mar gayo koko e kuonde dak. Kanisni ka uro timo crusade to wan gi Moi Sports Ground, wan gi Moi Stadium, wan gi Jomo Kenyatta Stadium, wan gi Sports Ground. Bihaya kuonde go time crusade to kikidhi e estate ma ji odake kanisni sana sana mag madongo dongo man milimani keturu soundproof mondo gik matimre e kanisa obede e kanyo. To kidwa timo crusade biwa mi license idhi time pap we time estate. Abala kane twagi Ramogi TV ne owacho ni askeche mag kaunti no koro nito obedo akicha e duoko kwe mag jodak go kendo neno ni jo ohala oluwo chik. Flora Atieno, Ramogi TV. Jatend migawo mar weche ma oko Alfred Mutua oyango ni rakore gi mibadhi mokwako tero jotich e pinje Arabu e yo achiel mar tieko sandruok mathoth ma jo Kenya kali e pinjego. Kawuoyo limbe mar ndalo 3 e piny Saudi Arabia kama ne oromo gi jo Kenya matiyo kono, Mutua wacho ni kembe matero jiti e pinje ma oko nyaka koro bedegi e piny Arabia. Tudruok kanyakla kod sirikal mar piny mar Saudi Arabia gidhi golo e tich kembe matiyo maonge puoth mag pinje ariyogo. We will, in collaboration with the Saudi government, flush out illegal agencies and blacklist agencies that do not perform as per the law. The rights of all workers, as enshrined by the laws of Saudi Arabia and Kenya, will be enforced. Kenyans will be protected, regardless of where they work. To this end, and as an immediate and short-term venture, we are issuing new procedures to be followed before we give clearance for Kenyans to travel as domestic workers to any country. Kenyan immigration officers will also not allow Kenyans to travel out of Kenya to Saudi Arabia as domestic workers without fulfilling the set requirements. This will start on Monday, 7th of November 2022. We have set up a joint technical team of Kenya and Saudi government officials to fast-track labor issues. They start their work in 2 weeks' time on the 17th of this month. Riwruok mar jodak ma Lavington buore Nairobi dwaro mondo piny owacho ma Nairobi gi duol mochung'ne weche mag alwora NEMA owito oko lisens mag jok machano gero kuonde uso petrol machiegni gi kuonde dak mag-gi. Jodak go noseyo mokalo chenro mag dongruok masani dhiro machiegni kod alwora magidakie kagiwacho ni okang' makamano nyalo chido kata alwora. Jakom margi Ndiragu Maina gituo owacho ni ber mondo kinde duto onywand pachgi kapodi ok oket chenro moro amora machiegni gi kuonde ma ji odakie. It is a plot number 3734/790. So if you search that, you will see that plot is here in Lavington, 3734/790. That has been granted
a change of user from a residential house to a petrol service station. Now, this is despite almost all residents in Lavington, including the educational institutions in Lavington, submitting written objections to the county government, saying this is, by policy, this is a zone for low density residential area. We have policy, and policy is agreed for all of us. And then we have public participation, which allows organic change as you go along. We are not against change, we are not against development, but we are against disorderly development. We are fighting almost every now and then to follow the zoning laws which were set. And so far we do not have any clarity on what they are. So according to us, there should be only 4 units on an acre, but I understand unofficially they have been changed. And we would like to maintain our area the way it is and not have the same issues which they are having. But it's a constant fight. Jatend migao mar pur kod pith Mithika Linturi okoni piny owacho ni kod chiro moikore mar nyiewo jamni to chutho mag jopith masani ni kod nok mar chiemb jamni kaluwore gi yoro mokwako piny. Kane oloso Mombasa bang' timo limbe kar yeng'o mar Kenya Meat Commission mantiere Kibarani Mombasa, Linturi okoni piny owacho oketo thenge shillings milion 350 mar nyiewo jamni kuom jopur. Jatelo no bende ojiwo jo Kenya mondo mi omak matek wach pur kod pith mag jamni ka gitiyo gi lony manyasani. Kolero ni Kenya ok onego bed ni kwayo kony e kinde ka kinde ma oro kwako piny. Kar yang'o dhok no masani ni e lwet jolweny ma KDF yande ne osepodho kaeto chire higa mokalo kendo chako tich ayanga dwe mar 8. Mifugo. So kama kuna watu walio hapa na mifugo yao iko na shinda, walete mifugo hapa, sababu mikakati iko ya kutosha ya kununua mifugo isikufe na kuna soko, sababu ng'ombe tunanunua na ng'ombe mnalipwa kwa muda mchache sana, less than a week. Mkulima nyama yako ng'ombe umepima na umelipwa ukapata pesa. Na waomba tuungane sote pamoja tuweze kufanya hiyo kazi, tuweze kumaliza umaskini, tuweze kumaliza shinda ya chakula katika nchi yetu, sababu hatuwezi kuwa kila wakati sisi ni watu wa kutegemea misaada ama wafadhili kutoka nje, na Mungu ameweza kutubariki na ardhi. Machiegni weche tuke. Mako opira marach nomiyo tim Kenya matugo tuke mag rugby wito tuggi mokwongo e kindgi kod tim mar Ireland points 28 kuom points 12 e grup mar D tielo ma Hong Kong. Jatugo Mark Roche noloyo ne Ireland try mokwongo kendo medo conversion kapok tugo no dhi e yueyo ka Ireland ni mbele points 7 kuom 5